gi jowadwa gi jodito kaka nase wacho mokwongo cha kaito bende kama daher mondo mi imule Roslina debe ni piny poko ikore ne tend joma mine koso nikech adiera kata miyo no bende notemo uso manifesto ne kolero gigo monyalo timo notemo matek mokalo to gikone to waneno ni pod ne tek matin ne potek matin seche mise golonwa pachi kakinene otendo kod gimo nyalo puonjore mulna tend joma mine piny poko bedo ready koso ingeni onego bedi penjiri ni to Trump ni ang'o momiyo en omenyana ga mana gi joma mine penjo no kuone matine manowacho nani always eno yombo ga mana joma mine gochokore gi chuo wetegi mano kaka nonene aparo ni wambe mane kaka no anene apa ni ko wadoke adieri kata pile America ka wacho ni gilony taparo ni kura mane waneno 2016 mane Trump ochung gi Hillary Clinton to kendo mano wadog waneno kendo mar Trump to gi Kamala Harris aparo ni America pok olony manyalo miyo joma mine teko mar bedo telo ne piny aparo ni en mana gima giwacho but in action to pogore mar ariyo king'iyo kendo kaka gini nyocho timore ing'eni mokwongo Kamala Harris nokemani chung ne en Joe Biden to kane koro yud ni nokonyal chung to ogole koro ing'eni ogole sama jopiny nokopangore ni ene manodhi chung kech jo America nong'e ni Joe Biden ema timo ang'owa ema chung mar ariyo dine gitimo gimluongo ni primaries mchujo dine gitimo mchujo mondo jo Democrats owache ni mae ng'ama opuodho mondo chung'nwa ting'eni mano be nokotimo ang'owa nokotimore sama ne Biden owuok under 100 days to gidhi elections kata ka in ena magic bullet machielo ni winjo kata jok manolony kane wuoyo to ne wacho ni king'iyo candidate ma wang' ni ne Democrats ntiere go kata kana en ng'ama mama ni wacho ni en one of the weakest ma Democrats otimo ang'owa no chungo mano te adieri mane ang'owa ne nitiere basto wadugo kende wuoyo mar ni manifesto gi ang'o mane gichung'ne gima no miyo kendo Trump odogo yudo ji mang'eny mani neno wang' ni ng'eno yudo oloyo electoral college moyudo 312 against 226 okawo senate okawo house of representatives okawo the majority vote mapok notimorega manyiso ni Republicans oduogo kawo majority vote after 20 years ema ni winjo kiwacho ni mane historic extraordinary ne en gima ne jot okotimo ang'owa noko expect ni dhi timre ting'eni ne ntiere weche kama no bago campaign ni achiel ne en wach mar abortion ni neno ka Democrats no dich kabisa gi wach mar abortion ni to ni neno ka Republicans Trump ne wacho mabe ni kate muma nitiere kaka ondiki okwanyal dhi ni koro idhi keto chik manyiso ni joma mon nyalo timo golo ich kaka gitimango kaka gidwaro mar ariyo ne en wach mar LGBTQ mane gipenjo niya ka in ng'ama onyuol dichuo ang'o momiyo ilokri ng'ama dhako kata muma mano kotimo ang'owa okosir temo miyo ni neno ka jo kanisa mang'eny nodok kor Trump nikech ne giwacho maber ni gik manche Democrats okadho puodho kaka chik gi ok lure gi chik mar kanisa koro ni yudo ka ng'eny ji be notimo ang'o odhi otenre machielo en gima jowete wasewacho mar dhawo nitiere dhawo mani Ukraine gi Russia ne ntiere mar gine jo Asia Middle East mar Israel ineno Iran nitiere kanyo Lebanon Palestina gine nitie ting'eni Trump pile kata mane ntiere cha ni winjo ko wacho maber ni ka ntiere loch ok noyie piny yoyoto timang'owa odhi e lweny to mano lure kata gi Afrika koni kineno kata sani ne gima timre South Sudan ni neno gima nitiere Ethiopia kae gi Somalia wan gi South Sudan gi Sudan North koro yudo ka magi ntiere gik mang'eny ma ka ji ne ng'iyo ting'eni America mana kaka ni neno Trump nyiso jo America ni America first nyocho winjo ko campaign to wacho ni America en leader of the free world manyiso ni ja America molony jo the whites mag America ka gin gidwaro ni mondo gine ni gine ma gi lead the entire world
Koro gidwani mondo gibed gi president ma kowuoyo to chal ka gima piny teti mang'owa buok. Koro mane gima paro ni nok gine ka Kamala Harris chiwo, mane neno kiwacho ni kata ka no wuoyo to ne en gi nyiero mang'eny gi mor gi ilo, to mane mana en mano nature ne. But aparo ni jo America nok nene kamano, ne nene ng'at maneno ma weak, ma ok wuo gi authority ma jo America dwaro cha. Koro iyudo kama gik makane giwuoyo to japiny mar America neno ni Trump emon otimo ang'owa onego wamit. Ing'eni ne nitie ja Democrat achiel Bernie Sanders mano wacho maber ni king'iyo gima notimre America, jo Democrats ne wigi owil gi ja America ma kawaida. Ne giwuo ne ja America ma ja class mamalo. Koro kane giwuo ne ja class mamalo to japiny ne wacho ni kara koro we wadhi wami jo Republicans mawinjo shida ma wantiere go. Koro iyudo kama gik mano omiyo kura ni otimre kaka timore. Ka koro waduogo Kenya koni, gimomiyo neno ka jo Kenya ne ng'iyo gini kabisa. Kata kane jo kocha cha kata jo lony mo opinion polls ingeni jiteno wacho ni Kamala Harris noyo. Kata chieng mane koro jidhie kura no jiteno se wacho ni Kamala Harris diti mango adiyo. Kata jo media no chungi Kamala Harris. Maka kuna no donjo taparo ni ntiere kaka buok no bedo. Nikech ingeni swing states kano kaute. Battle states kano kaute. Mano se di blue gini kano duoko red. Manyiso ni en gima unprecedented maji no konge ne dhi timre. Tingeni Kenya kato gima ne moro ji kabisa. Mokuongo ngeni ntie jo Kenya manchoko mor gi wach ma deployment Haiti. Koro kani neno kata ka ji ne wuoyo wach maber ni wang'e ni Trump dhi reverse wach mar Haiti ni mondo jowa kotimang'o oduogi. Nikech yudo kobila ji hinyre koni to wanto waora ng'owa jowa kocha. Makata nyocha nye neno ka IG no dhie pass out mar 600 officers manyocha mane train di Haiti. Kora pani magi gik ma jo Kenya ne tima ng'owa ne ng'iyo. Machielo kendo gima ne jo Kenya ng'ien wach mar NATO. Ng'eni sirikand Joe Biden nyicho designate Kenya as a NATO ally. Ni neno ka Trump kano donjo ji ne penjo ni NATO untiere. Nikech ging'e maber ni kane Trump nitiere kaka nyoko yie funding mar jo NATO. Kendo ni winjo ka ji wacho ni gima gidwaro mokwongo en audit. Mondo ging'e ni pesa di mose dhi kacha to pesa no konyo jo America nade. Nikech Trump ting'e ni gigeten America first. Koro mano ne nitie kanyo. Machielo kenda pani gima bro inyo jo Kenya inya en wach mar arita mar lwasi. Ingeni Trump kane nitiere gani neno kosebet ko dismiss wach mar COP discussions especially mar Paris mapoko bedo implemented nyaka sani. Koro sani neno kata sani leaders wani bako Azerbaijan gidhi discuss gigi, but Trump kodonjo to ni neno kama no chunge kendo no wacho mabe ni okobichiwo ang'owa okobichiwo pesa. Koro ingeni mano kendo bro affect wa directly. Nikech Kenya nchi neno kako chung matek kendo sani sirikand William Ruto no wacho ni gipidho yen 15 billion by 2032. To pesa ng'eny ne wuok America mane konyo godo wachni. Carbon credit gini. Koro ing'eni kanyo bentiere kama koro Kenya be koro kanya ka koro wang'e ni to gigi be Trump bro timo ang'owa bro kawo. Deal mar AGOA mar trade. Ingeni sani biro to an end. Masani negotiations mosechako bedo mar renewal. Koro sani sirikand Trump ko biro to kendo koro chalo kagima uchaka fresh discussion ni. Koro magi gik mineno ka be bago jo Kenya ni to koro ka sirikande odonjo obro kawo gik manche Biden ochako kodwa gi koso bro bet nade. To mogik en wach mar human rights. Ingeni Democrats gin ga very serious gi wach mar human rights. Nchi neno kata simo mogik mar Secretary of State nyocha Anthony Blinken gi William Ruto. No way wach mar abduction gi, no way wach mar excesses mag police. Koro mane gima be jo Kenya bro ng'iyo ni to Republicans. Ingeni Republicans nigi gimoro makata ka gidhiro mano to gin forceful kaka Democrats. Koro magi gik mabe jo Kenya bro ng'iyo ni to be gibro chungi mano mondo ging'e ni rights mag jo piny mokogo oriti koso nade. To king'iyo campaign mar Trump to nchen America first. Manyiso ni en kwanza bro ng'iyo ni America yudango e gimora mara matima ng'owa madwaro. Mopogre gi Democrats manche ng'iyo ni kata ka en America
to pinje moko go ni nade. Aneno ka gavana